wakili nkeche sama ing'iyo issue mar ng'anyo no en jomanyo dhi ng'anyo achiel kuom gi en an to gimanyoro watem omiyo wadhi ndara monyo wadhi ng'anyo. One, I was not armed, nyaongo kidi, nyaongo nyarwako sat mar bandera, nyating'o bandera, nyating'o pi, ating'o biskut. To sama wacho ni jong'anyo gino jomanyoro jonjori, jomanyoro dhi kelo lweny, an nyogoya gi polis maonge kidi mating'i lweta. To kan kenda nyoro sama nyotera kama nyowadhie kama nyeji chiedho ji nyanyo jende mang'eny sana mabende moko bende ng'iyo very harmless. Koro I'm so disappointed nikeche gimose bedo kwa fight for in this country mobedo our generation onego been fight for and was strengthen institutions. Ntiere institutions achiel en space sani wacho no yanyo gwang' yanyo gweno. Sani kore yanyo gwang' nikeche wantiere side maro magweno. Ni wan sani molenya to king'iyo joma moleny no to gin very few people. To kwang'iyo circle ni nikeche kawuono wantiere sirkal. Gik moko jopogre. Last election ne nantiere side magintiere no. Until aneno ka gik manene wachung' nwabro timo ni jopiny ok timre. Koro okwanyal bedo comfortable sama wantiere side ma koma mkato wichie to winyo maber kendo waluongo jokange ni gin jonjore. Protesters mang'eny jong'anyo manyoro nyobedo provoked. Kinyalo ng'iyo statement manene owuok kuom leaders wa mang'eny neno let's provide security mondo wawe jong'anyo mondo dhi ong'any. An sama nyoro wawuotho ka chiko town kata kapok wachopo Uhuru Park nyowa romo go polise. To gimanyo gikwongo radwa kod en ayany to en tear gas to en mano provocation. Number 2, wang'iye gimomiyo nyoro ntiere jende mang'eny town. Gimomiyo ntiere jomatimo looting i town. Koro wasebedo gik mang'eny waketo under the carpet. I'm not here to hold brief for anyone. I'm here to say sama wan kod strong institutions. Keche kila generation tiye gima no fight for. Our generation kod woda majahigni ang'wen adwaro ndalo moro okabibeti e siasa, ndalo moro okabibeti space ni marado ndalo ma entiere no onyalo bedo ma en sure kata won gi onge onyalo dhi school kata won gi onge kata won gi ok en godfather en kod a better shot in life as anybody else. Koro ng'anyo gi seche moko wang'iyo gi gwang' mopogre lakini nyoro wachna ng'anyo ma onge arungu wende ok en ng'anyo. Tingeni jaka Billian bende wang'is jopiny ni odiochieng' manyoro kana ji ng'anyo ni ng'anyo nikech ang'o nikech nasechako kanyo ni ng'anyo mar odiochieng' manyoro ne timo rapar mar higa mar 2024. Yes, to josiasa ng'eny gi jomoseneg sama dhi gore ni josiasa ok tum ga rapar margi. Ojende gi so organize manyo gi paro nyaka date manene jog gi onegie. Ojende wadgi to adiera gimomiyo sani sirkal en stable en gimomiyo ng'anyo notimre last year. Reforms mang'eny mosetimre nkeche ng'anyo ma last year. Koro wil ma last year wan wang'iyo ma this year to nyoro nyen rapar. Nyoro dwa miyo gi chance mondo wanen wamiyo chance udhi town nkeche the previous weeks nene ntiere guns neno obangi. Nyoro police do betie thenge wacho ni wan gimodwa timo kawuono wadwa protect properties mag ji. Wawe jong'anyo nyoro ntiere Land Cruiser apar malure to gibayo tear gas to gigoyo ji. It's uncalled for. Koro kapoka miyo kada mna wakili thuolo ntiere wakili kaka wacho ni ng'anyo hoipachuka kaluwore kod pend chike katiba iwacho ni article 37 uyine mar mondo mi ja Kenya ng'anya ratiro gi ntiere godo to kata kamano wakili wacho ni occupation iwacho ni mar occupies parliament gi state house ema wacho ni nobalo kod pend chike mapachuka to jong'anyo mamoko na daro mar mondo mi ochope kar jot mar jatend piny. We ntiere miluongo ni mobilization methods. Yeah, so last Dalomini Right Honorable Raila Odinga nene street kang'anyo nene ngatigma iluongo a uniting factor. So call for niji this state house maone nyena na gimiluongo no uniting factor. En gima miyo ji ilo mar biro town
to adiera kata ka sabanyo ji odhi state house, what was the end game of going to state house? Ng'anyo manyoro nyo en mar rapar. To nyo wejo ng'anyo wachno werwa miyo nafas retaliation manyo miyo ji ochiko yo ma state house. Nyen ng'wech miriembo ji. In fact, police nyo riembo ji intentionally kochiko kodgi yo mar state house. Yeah, koro I know, and I'm not holding anyone brief for anyone. I am not supporting. For me, and ano wabed cause institutions mwanyalo trust. Makini kara ila onge to wato kod institutions wa. The same way mo quote constitution. Nebed ne onge ng'anyo